Jokanam Jokaramogi, akwau, nonego un bende, kata kamoro amora muntie, utangaze vitwa gikwa gibe landuru. Kama wadgi wasani mang'eny, mae TikTok, mae YouTube, bara kamoro amora, lande vitwa yawa, lande uru Lake Victoria kaka chal, Nam Lolwe, lande uru Nam Lolwe kaka chal, lande uru kama Siaya County kaka chal, culture wa, lande uru kama Kisumu kama chal, kaka Migori chal, Homabay chal, ulando gi yawa, wan gi wasani mang'eny to gilando gikwa. Kata onge joma dhi e tourism gweng'wa kucho, joma dhi e tourism dhi mana Mombasa, koken Mombasa, dhi Masai Mara, koken Masai Mara, gidhi Naivasha, koken Naivasha, idhi mana kondego, to kinya kelo gi Nam Lolwe. Gine Nam Lolwe kaka mit, gine Nam Lolwe kaka yom. Pi malo Lolwe mit, pi malo Land Lolwe, chacha gi pi mar tap mar Nairobi ka, idhi nyisgi ni pini onge chumbi, pini mit, pini ler, pini kwe. Bing'isgi Nam Lolwe, kaka Dholuo Dictionary, timo gima ber sana, timo gima ber ahinya e Twitter. En olando gikwa. To wan gi wasani mang'eny mok lando gikwa. Lando gikwa, ondiko kamae, Dholuo Dictionary, Lake Victoria, Nam Lolwe, never sleep. When darkness set in, the fisherman who running Omena city take over. King'iyo gima ber, uneno wiye kucho, nam kucho. Uneno matechni mago tech. King'iyo wi nam kucho, kineno kucho, uneno kon mateche gi orumo. Kuno man utegi nitie, uneno kama utegi nitie. Aya kiti ya utegi, nitie kama techni madongo nitie. Aya wi mago. Ing'iyo malo kucho, uneno mateche matino machachla kasulwe kama. Mago techni mag omena. Mago techni mag omena. Omena imako gotieno, imiketo ne techni kamano. Rech duto imako gotieno. Gimomiyo rech imako otieno, nikech otieno onge light mang'eny machandogi, kata otieno be pi okwe. Odiochieng' rech ok nyal bet mondo makgi, nikech ok gidwa tayo, gidwaro ler.